aparo ni mago be e kit gik matimore to kata king'iyo the kind of educational syllabus wa ma wantie godo e skunde wa, nyithindo ok puonj gik monego bed ni puonjogi e yor ritruok e ngimagi kata ritruok kapo ni gidwa dhi achiel kata kapo ni gidwa donje keny. Ere kaka ing'ama rawera inyalo ritori mondo kik igam remo kata mondo kik iyud tuoche kaka machalo kaka ayaki. Koro aparo ni e kaunti wa ma Kisumu kae wasebedo kwatemo kaka migepe mok mek sirikal mondo wakony sirikandwa ma Kisumu mondo gibed gi chenro moriere tir matiyo gi rowere kendo gikonyo rowere mondo gibed ng'eyo ni ratichgi mar thieth en kama kama. To ka bed ni watiyo gi Homa Bay County be, waseneno ka Homa Bay County osetema ahinya e yor mar konyo rowere. Achiel kuom yo ma Homa Bay County waseneno ka timo en tiyo gi nyamrerwa. Kendo nyamrerwa man Homa Bay osebedo ka gine ma gisidho chenro mar romo gi joma tindo kendo gine ma gi make sure ni rowere odhi thieth kendo gidhi osuptal ka en rawera mosegamo kute mag ayaki. Ere kaka nyamrerwa biro konyo nyathi ma rawera ni mondo okete osuptal kata okete gi daktari kata gi nas madhi konyo rawera ni mondo ochak chamo yath kendo mondo kata kapo ni odhi achiel ere kaka odhi konyo mondo jaherane no kata osiepne no kik gam tuoche mag ayaki. Gima kendo timore ni nyimrerwa gisenyiso gi kuonde ma ginyiso rowere kuonde ma ginyayude kony kendo gidhi nyime gi puonjogi household kata kaka wawacho ni nyamrerwa ka nyamrera nigi ode mapa ni ong'iyo kata ma o make sure ni joma odak e odno gin joma ng'iyo hali margi mar thieth. Koro aneno ka Homa Bay County osetemo matek. Yes. Kapo kidhi nyime awinjo kami wacho no to ayenye wacho ni ni ng'eyo ok ni kare e kendo were. Aparo ni puonje wi kute mag ayaki en gino mosebed kitimo